Machiegni nyinga Milton Ochieng. The National Police Service Commission ogola muri mane gichiwo higa mar 2021 mane mar chungo medo sach obila ma korko tiegruok gi madonje National Police Service Commission motelo e andike mokwongo ma higa 2021 ma tarik 23 dwe mar 12 kod barua mane gindiko tarik 17 dwe mar 11 ne gichiwo muri mondo mi kik medo sach obila maromo 1233 manotieko tiegruok margi. Sani koro kaluwore gi ng'eto mar doho tarik 29 dwe mar 9 higani giwacho ni chungo medo sach gi kendo kokalo e chwalo grade mar chudo koa J nyaka F ni e tok chik. Kuom mano, National Police Service Commission onyiso Inspector General mar obila, Jalup Inspector General mar Kenya Police, Director makojolo maka PC mar Okwach Kich kokale barua ma tarik 3 dwe ni mondo mi ochul obila go sach gi e grade J ka ichake gi tarik 1 dwe mar 11 higa 2021.